It's already too much. Jakom board mochungne chenro makeyo pialwora mar nam Lulu Lake Victoria South Waterworks Development Agency Owidi onyiso riwruok jolony mag luo modak Mombasa ni ok ginyal yudo ber ka ok giriwo wigi kanyakla. Main bang' ten jolony go midendo ni luo professionals kone piny owacho mamalo osebedo ka jwang'o gi korka thuolo mag tije kod dongruok e piny owacho. Jafwambo mar Ja-Homa ne giler koya e kaunti ma Mombasa. Mideno ni luo professionals e kaunti ma Mombasa ne jobago romo mar twak ewi okange magisegoyo nyaka ne gichak riwruogno ka thor wach ne en mano mar jiwo weche mag somo kod rango thuolo mag telo e piny owacho mamalo. E romono, jakom board mochung'ne chenro mag dongruok ewi wach keyo pi e alwora mar nam Lolwe Owidi ne kata kamano koni midhiero mantiere Mombasa en ni onge jago manyalo chwalo midhiechgi kaka oganda e piny owacho mamalo. Kogike national appointment giparo joluo mani Nyanza gi joluo mani Nairobi. Wadwaro ni joluo ma Mombasa bendo bed recognized kaka jaluo mora mora mani Kenya kae. Jotelo mane national government kucha paro uromo no Mombasa ka kwachope kata kuchope to kutich matek uyudo ka nitie jomoko manyalo chiwo informations mowinjore e saa mowinjore to ne ikeche wacho ni ng'ama ing'e manyalo konyi kidhi ofis ng'ato dipenjo ni who sent you, whom do you know? Sindio? You are not neglected, you are only unrepresented. Kawuono ki Ja-Homa Bay tidwaro weche sirkal ka ok inyal chopo ir Raymond tibiro chopo ira wach ni biro losore. Nikech sirkal ni nothedhe yo moro makidwa dhiye to nyaka idhi gi jakanyono. Okoni en ayanga ni telo e kind oganda nagi e kaunti ma Mombasa osebedo kadok chien kinde ka kinde kaluwore gi gino mokoni en pogruok korka weche mag siasa. Kawuono koro land tije mang'eny nyoland KRA no chako land interior tije karibu 800. Ng'ama ni Mombasa ok yakala ni ng'ama penji achak gi ng'a. Ok ni waweu ulal to ube muyie ni mondo ulal. Uonge representation in Mombasa, uonge go. MP en ng'ama jaluo mudhire. Senator en mane mudhire. Nitie MCS ka kia maberio. Mujumbe ne nitie achiel ka. Kawuono onge to linga ng'ama dwa wuoyo onge nikech un goche. Katek titimo kaka yot, karach tikwero, kaber tipako. Mane luo manang'eyo. Kata kamano, ne osiro lwedo achiel kuom chenro mar riwruogno mako matek mar jolo weche mag somo e kind nyithindo oganda luo, kolero ni mano e yo makende manyalo tieko dhier e kind onagi e pacho ka mangima. Wan gima wadichgo wang'iyo ni to seche mwadwa konyo nyithi joluo mariek to jonyuolgi samoro nweng'o tin. Jomabe manyalo yuorowa, mwanyalo konyore go mondo wakonygi. To jowa mag ohala ere kaka ginyalo bedo gi tudruok. Wan education no e gima chamo to wachame kupitia jok manokonyowa. Koro wabende konyo ni kamoro konyo sana kendo joluo bende through education kata ber mani koth chwe to ringo biro. To gimomora e wachuni ni gimokuongo nenu en education. Kurem somo to gi mwandu. Ng'ata chiel nyalo pangu kampecha bisidi. Gimodware mutimo, kamodware mudhiye. To be ok ubi neno nikech rem somo. Emomiyo jarieko no nowacho. Henry Brogam. Ni education makes you easy to govern but impossible to enslave. E romono mabende ne otimie solro mar jolo som nyithindo ma jonyuolgi onge kod nyalo, Owidi ni bende ochwalo ote mar jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omollo kaachiel kod Dwaro maduto ne gin welo mogwel. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.